Machigni Nonro mar Oboke okinyi makawuono janeno mar Lolwe Tv wan gi tarik 4 madwe mar abich. Ing'eyo ni ne en odira mabor ahinya, jomoko nyicha ne owuok kuonde goeko mag tije mana joma mokadho chieng' tich ang'wen nyaka kawuono kendo chieng' tich adek. Idwa go juma chiele ot wach malich ahinya woga mana kagima ne en kinde goeko mag COVID-19. Kata kamano endo ji te oduogo kendo wamor ni wantie chenro mar Nonro mar Oboke okinyi makawuono. Oboke adek mantiere The Daily Nation en mnani the next DP en ni jalup jatend piny owacho mabiro mae wach mantiere 2 weeks of jostling and lobbying for both Raila Odinga and William Ruto. This is a make or break affair as they are forced to balance their choices with not only the ambitions of the bigwigs in their coalitions, but also fallouts that could result from crowded race. This, therefore, is not a simple popularity game, but a careful consideration of mental loyalty, gender, region, and fidelity to the party structures. Mane wach mantiere kanyo endo mapek ahinya. Machielo mantiere kanyo ni decision time. One of these men and women could be Kenya's deputy president in less than 100 days. As the front-runner parties, Kenya Kwanza and Azimio, embark on selecting their nominees, little known about the aspirants. Who are they? What are their credentials beyond party association? And what should Kenyans expect their leadership? Inside profiles of favorites maindi koroidwa ng'ejo manyalo bedo deputy presidents kaka chala chiel kachiel. Sankok ne odadhoge kuom tho mar wuode makoro nyiewo chilre koda kamagi nane en wach malich ahinya, wach mar kuyo. Kama dhi nyime kaendi itoboke ni mara ng'wen kod mara abich wach mantie kanyendo maler ahinya emna wach ni mar running mates en ming'iye kamora mora ng'ano matang' bedi en Justin Muturi, en Rigathi Gachagua, en Peter Kenneth, en Peter Munya, en Martha, en ng'a gigi ng'eny Githure Kindiki, Mudavadi mane wach mopong'o kaendi nyaka itoboke ni mara par. Mane wach maneno kanitiere kanyo ay koro maglendo mag bengi mabende neno kaendi kanitiere kaendi mang'eny ahinya. Weche mantiere kaendi ma FKF caretaker committee wach mantiere public participation on FKF constitution ma wach mantiere the Kenya Football Federation caretaker committee was appointed by Cabinet Secretary of Sports, Culture and Heritage. The caretaker committee was given specific mandate as indicated. The committee has reviewed the FKF constitution and would like to invite stakeholders and the general public to submit their input on the draft constitution. The draft constitution can be accessed on that. Omenyalo ng'ane jogo eko noera dhulani to ng'ano gini monyalo kawo kanyo endo ang'o gini monyalo kawo katiba manyien masani koro caretaker wacho ni giseketono. Nyoro en World Press Freedom Day mabende watenye wantie koda kamora ahinya manoendo kuom jogo koma gin jofwambo nyeno dichendo mar paro jofwambo kamora mora ma gintiere magi weche mantie sana kaendi malich ahinya. Okane wach mantie kaendi maduong' ahinya matang'o omedi en na wane wach maduong' kabisa ka wang'iyo kendo wadhi nyime kaendi en mna weche ma pinje maoko magi weche mang'eyude weche wa manyien achiel kachiel ai weche mag tuke be nitiere. Ancelotti feels the heat as a real fight for dear life against City. Mane wach mantiere sani koro Real Madrid gin champions mag Spain. Kawono gini gitugo magero tugo continue ndo mar Manchester City utino makawuono sang'wen kaka Liverpool nyoro nye aneno mpira mpoka neno ga nyaka chak bedo fan ma Liverpool ligi ni mosekadho mang'eny poka neno a dismal first half aina manye Liverpool ogoyo nyoro no go bape ariyo mapema mokwongo biro sa magino chakre sa 3 minutes into the game kapok wadhi after mchako medwa moro koro nitiere jomong'e football. Liverpool nodugo after him manyaka Villarreal ochamo red ogogi bape adek ogolgi before their own fans. Mano kore character mara a world class team. Omiya ng'eyo ni mano en gima timre maber en puoch gi paka. Kwa warito ng'eyo nito ng'ano makawuono dhi to boy kin Manchester City kod Real Madrid mondo mi koro gibi waro mane ende gwenge mag Paris tarik 28 dweni. Kalonzo's big no to Raila vetting panel mai wach mantiere kaendi. Wiper leader Kalonzo Musyoka throws spanner in the works of Azimio la Umoja One Kenya search for Raila Odinga's running mate after rubbishing the planned selection panel interviews as demeaning to a person of his stature. Kalonzo kweni ngamadwa interview watch my deputy president.
interview ang'wedo pinje. He's been a vice president, he's been a deputy president, he's been everything. Koro igni maina go bende siasa ka igni over 40 years kotimo siasa. Edwa vete ka into inanga. Mane gemo penjo. Aparo ni Kalonzo ene na sawa nikech adier nitie gik moko ma wacho ni ng'ato en over qualified. Gima miluongo Kalonzo mondo penje kaka tango beda deputy onge so bedo deputy mar Raila diriyo. Mar adek ni onyalo bet. Though ido ni mondo nigi odhi mondo dadho gi interview en wach matek ahinya. Kang'iyo kaendi wach machielo mantiere en crowded presidential race poses major nightmare. Jomalo koro bedo president koro ng'eny sani endi ma with over 47 independent contenders and several others under parties, IBC and security agencies stare at a logistical headache on ballot paper listing and protection of over 100 candidates running mate 100 candidates and running mates. Ingenza mose wachi ni koro ina ngano endo ma en presidential candidate to imi security ma opogre gi mag jomoko. Mano gima nyaka ing'e. Anytime you are declared a presidential candidate, en koro the duty of the government ma mondo mi koro keti ni koro endi gi special security arrangement. Koro jogi e kinga ng'ato bro declare running mate mare gi ji madhi 100 gite nyaka gibed ni omigi polise gi mano endo gine madwarre mondo mi kigi moro timre ne ng'ato sama chal kamae. Challenges mantie ni ballot paper in Kenya history with over 50 candidates if they are cleared to run for president. Ballot paper achiel ma president bro bedo gi ji madhi 50. Just one ballot paper. Security headache for over 100 candidates and their running mates at residences and during campaigns. Potential confusion for voters over the symbols for parties and independent candidates. The danger of presidential election cancellation if the candidates or running mates die during campaigns. Mago gik manitiere sani. Anything can happen. Nyaka koro ng'iye maber. En a lot of challenges. Kama dhi nyime Oboke ma The Standard kaendi wach matang' media ni koro Shabalo tameringo kaka independent mane gima wacho. Mombasa businessman, I stepped down after it was agreed that I will be given the opportunity to develop the special economic zone. Mana wach mantiere. Samela Maitha, former running mate of Shabala, wacho ni accused Shabala of betrayal, saying he made the decision to drop out of the race without consultation. Running mate ni koro inango mionidhi mokinyisa mogi weche mantiere. I won't attend panel interview for Azimio running mate Kalonzo says. Mane weche mantiere kanyo Kalonzo poro dagi. Lendo mag bengi aneno kani kanyo podi na luwo meka kwalo mega pile joka maonge gima lich ahinya mondo miyo wachi nikech kaka orosomni gote ina ng'idhi nyio ma itimo nadi ko sesomete koro an mara luwo malo kamano kagi kacha kaka seng'iye no kendo koro en weche go mag tuke pani mana tiko mna kamano wach mar Manchester City to kod team nendo mar Real Madrid emantiere. Eyes on Kalonzo as Raila deputy selection begins. Sani koro wenge tentiru kuom Kalonzo sama bende koro sechak ng'ine ng'ano manyalo bedo mano jalup mar Raila. Mane wach mantiere kanyo endo. Magi weche mantie no ka Tifa survey puts Raila Odinga ahead of Ruto in Nairobi, Makueni and Mombasa. Mana ler mantie sani koro nonro manyo tim mar mbulu mar paro ne en mane koro Raila pod ntiere nyime Nairobi, Makueni gi Mombasa. Weche mane kanyo endo manyien. Wachima Kalonzo maneka weche mag running mates no sani koro nako koro tuere kaendi kagi kacha ng'ano mibro yier sama bende nako koro counties oyudo kaendi omenda madirom bilion 407 maendi e chenro mar revenue allocation manyien koro mae omenda madhi e counties achiel kachiel ibro poge ne counties mopogore morom mano endo ma en 407 billion. Mondo bedi gi pesa mang'eny, we need even a trillion mondo dhi e county governments. Ngesanya watu budget mar 3 trillion. We should do like 1 trillion. Madhi mano endo piny kacha mondo miyo konyo gwenge mondo miyo dongre. Mano bro bedo gima ber ahinya. But kata kwatere kanyo endo nyako ket mago mabende gene nyalo ni pesa ni ndiko chopo. To bro tiyo endo mantiere kare. Maonge koda ka chich mora. Kawa dhi nyime wach machielo mang'na med kaendi ito Oboke nindi okane ka josomo gi jondike makore no kako roti ap kaendi to Oboke ni mar 16 nyaka 7 gin magintiere kanyo. Aneno kaendi
Poll puts Sakaja ahead of Igathe city governor race. Who does Johnson Sakaja would win the Nairobi gubernatorial contest if elections were held today? A new poll suggests. The survey, whose findings were released by Tifa yesterday, shows Senator Sakaja is the most preferred candidate for governor. Sakaja leads with 23%, followed by Azimio la Umoja Alliance candidate Polycarp Igathe at 15%. Richard Ngatia was preferred by 3% of the respondents, while Agnes Kagure got 1%. Mane watchman tiri. Raila onyiso jogo eko ma nitiere e gwenge ma Kirinyaga niya. Be patient, I'll name running mate soon. Raila tells Kirinyaga leaders. Mane watchman ko Raila onyiso jo Kirinyaga. Beduru mna mos abro mi ujalopna e thuolo mok bora hinya kwa sani. ODM ticket no guarantee of winning. Wanga wonso mabe candidates. Gima timre Nyanza sani endi. Gima obuogo yenya Nyanza ni kata ini certificate mar ODM. Oknyis ni dhiyombo yiero mwadhi yeni. Nyose bedo kaji paroni ki inseta yudo certificate mar ODM do koro pinye moya. Sani koro tek tweta. In each of the 8 constituencies, Raila party aspirants face at least 2 independent candidates who lost. Mane watchman tiere. Sani ndi koro mane gima nitiere ni Homa Bay, county za Borogo eko nitie at least 2 independents ma yuare kanyo endo kod joma ne Raila yiero kata joma ne ODM mogolo. Miyo mano endo en tich matek. Homa Bay governor, Homa Bay ODM governor elect mano endo en Gladys Wanga. Nye wacho ni judugo molingalinga thi chali gima campaign no serumo. To independents kore kabiro. Podong 3 months to the elections. Mano is such a long time in politics. 3 months is such a long time in politics. Omiyo koro okenti otiko machiel kachiel ni intiere ODM. Podi nyalo ringo oko. Maneler mantiere. Mixed fortunes. Ranik not completely happy with United's interim spell. Mane wach mantiere. Devils are looking forward to Ten Hag era. Dalot, Manewach Mantiere, just Manchester. Brentford boss says Ericsson may stay beyond this season. Magewach Mantiere, Kanyo Mano, Chimatuke, Manchester, Koro, Gimanaja Manyan, Karapogi, season, Gidongi took a rail, get a modo Manyan, Chodon, Modo Muchak Miogi Hope, Katamano and Ye Manitiere, Manchester United, and Podakangi Omos. Maoke coach when you tell Manchester United places. Manchester United is a big club. What are serious managers? You know what they want to do. But in the next 3 seasons, for Manchester United, Boma Bedo kama intiano. Ongegi monyalo timo nyako rebuild to ko bediga mayot okao time. Okana wacho ni ginyali yombo but wacho ni tech mondo mi gi compete gi teams moko ma establish kaka Manchester City giri. Aweyo gi kanyo endo ka awacho ni warom kendo odiochieng' makiny.